Radio Ramogi. Radio Ramogi. Radio Ramogi. Cartoon. Radio Ramogi. Radio Cartoon Ramogi. Ramogi Radio. Radio Ramogi. Cartoon Jaluo. Ramogi Radio. Radio Ramogi. Cartoon Jaluo. Weche manyien gi Vincent Otieno. Amosi ni misawa kamoro moro maintie kinarwaki ni machiegni. Jandiko embui kata bloga mailuongo ni Ndiangui Kinyagia oterore kende odialo bucho chima kawuono kolure gi okil Kamaloka Kibe Mungai. En anyuola mar jagono dwaro mondo mikoro gibed gi thuolo mar loso kode kar kendgi mondo mikoro ging'e mathoth kolure kod bedo ni nolal kuom thuolo mar ndalo 13 mokalo chien. Bende nochopo e nyim jal buche doho ma Milimani Justice Chacha Mwita bang' lal miru kuom thuolo mar ndalo 13 ka bende min mare Lilian Wanjiku bende ne ochopo e doho e kinde koro doho pod ng'iyo okang' machielo ma gibiro kawo kolure kod wachno. And I request this honorable court to grant the family and myself, they have all met in court when I was meeting him, to grant time for us to be able to talk to him, confidence and in privacy. And since he still appears to be very traumatized, we urge that any time in the course of next week, we'll be given an opportunity to come back to this court, accompanied by him, so that he is able, and ourselves we are able, to be of further assistance to the court. Weche moko en ni sirikal okalo bad migao marango chenro mag gedo mag udi manengo gi yot oduoko chien kwan mar omenda ma ng'ato keto mokwongo mondo mi eka oyud utego manengo gi yot kawuok kwan atamalo 10 nyaka kwan atamalo 5. Ma en koluwore gi director Yor Kojolo mar bod matayo chenro mag gedo mag udi manengo gi yot mano Sheila Waweru. Bende wacho ni chenro makamano koro geto konyo jogo ma yuto gi nok mondo mi koro gin bende giyud thuolo mar bedo gi udi makamago. Kata kamano moko kuom jogo bende oseyudo udi manengo gi yot go kawuok kar dak ma Mkuru kwa Njenga mayudore kaunti ma Nairobi ywago chandruok mar pi kaachiel kod sitima. Wach bende sirikal osingo mar biro ng'iyo yo makare e kinde romo gi oganda makamago. Jaluora mar kar dak ma Mkuru kwa Njenga kod director Yor Kojolo no ne bende wacho ni kata mana jogo ma yuto gi nok bende nigi thuolo mar bedo kod udi manengo gi yot. Ne wacho ni chenro ma sirikal ni godo en mano mar neno ni utego ekogere yo makare. Ka bende wacho ni sirikal biro gero gi thuolo mar kidienje 3 ma bende oganda jo Kenya biro thuolo mar bedo kodgi. Ka moko kuom jodak ma wuok kar dak ma Mkuru kwa Njenga ma bende oseyudo utego to dwaro mondo mi koro sirikal otim piyo kaka nyalore mar tieko chandruok mar onge mar pi kaachiel kod mag stima manyaka gi sani wachore ni okwako utego ma nengo gi yot ahinya. To ywak makamano wuok kuom jogo ma oseyudo thuolo mag bedo kod utego ma itimore ka bende piny owacho ne okawo thuolo mar nenduso osach oganda jo Kenya ma bende nie tich gi kwan atamalo 1.5 mondo mi okonye chenro mar gedo mag udi manengo gi yot. Okinde mawuok e kaunti ma Kisumu osoko wang' jod bura kuom puodho paro mar chik makoro geto donjore gi agucho omenda mar dongruok mag kuonde ute chung bura NGCDF ataro mar chike ma pacho ka. Okil Agri Mwamu wacho ni okang' makamano koro miyo jod bura go bedo kod teko e wi agucho omenda no kata obed ni od yalo buche maduong' kata Supreme Court ne oyango ni agucho omenda no ne ochuogi e pacho ka ataro mar chike mathuru ka. Bende wacho ni gin kod geno ni od bura mar Senate dhi kwedo paro mar chikno poni koro biro pedhe nyim od bura no. Ka bende wacho ni jod bura onge kod ting' moro amora ma gin godo mar tayo agucho omenda mar dongruok mar kuonde chung ute bura kata NGCDF. Ka gidwa amend gidwa keto CDF constitution nyaka gi amend articles mag public finance ma wacho ni ng'ama nyalo manage pesa en executive. To gimbe be king'iyo gine king'iyo teko ma katiba miyo member of parliament en gin adek: legislation, oversight and representation. Onge kama
palo gino wacho kama katiba wacho ni gimbe onego bed ni gimanage pesa onge. Koro kagidwa loko kagidwa loko their function then kane oloso gi otwak gi jofwambo odiochieng' ma kawuono e kaunti ma Kisumu. Kata kamano ne owacho ni okang' ma kamano en mano mar neno ni koro jo od burago eko otimo gigo bende konyo giwegi, gino ma bende owacho ni odhi ataro kod dwaro madon chike ma pacho ka. Magi timore ka bende mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua kod jotelo moko ma wuok e gwenge mag imbo mar piny Kenya koro ne ochako wuodhgi mar dhi limo gwenge ma yudore imbo mar piny Kenya odiochieng' ma kawuono. Gachagua ne oten bathe kod jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka, jatend migawo machon mar weche mag arita Fred Matiang'i, Eugene Wamalwa mar DAP-K, Justin Muturi ma bende chon en jatend migawo ma jotij sirikal, George Natembeya ma en gavana ma kaunti ma Trans Nzoia kod jotelo mamoko. Jotelo kata kamano ne okuongo bedo gi romo mar giwegi okinyi ma kawuono e alap mar ndeke ma Kisumu motelo ne dhi e gwenge mag imbo mar piny Kenya. Jodolo mawuok e gwenge mag Hoho mar Okak koro dwaro mondo mi twak obed e kind sirikal gi ojende ma pacho ka. Jotend dindego wacho ni okang' ma kamano pod nyalo kete tim to koro dhi konyo mokalo e kit alwora mar kwe e thuru ka kanyakla kod duoko chien ng'anyo ma nyaka gi sani odwa jimbore mokalo e pacho ka. Ng'anyono bende wacho ni obiro koluwore gi bedo ni sirikal odagi chiko itgi mondo mi koro giwinj ywak mar ojende, kar mondo mi gitim mano to gibedo mana ka gibane ojende wach. Gino bende koro miyo kweth mag ojende mantiere tieng' mar Gen Z osebedo ka bago ng'anyo ka gidwaro mondo mi koro losi kata kete yo makare moko kuom gigo ma gineno ni ok dhi maber e piny owacho mar Kenya Kwanza. Na ndio maana yake sisi wachungaji tumeona kwamba tuiombee taifa hili, tuombe Mungu atusaidie, tuwe na umoja. Let's dialogue, tukubaliane, tuzungumze, serikali ikubali kuwasikiliza wale na wale pia wakubali kusikiliza serikali, tushikilie sheria na utaratibu uliowekwa katika nchi yetu. Na ni muhimu pia kufikiria juu ya kesho. Baada ya maamuzi ya leo kuna kesho. Nimesimama kwa sababu historia ni mwalimu mkuu. Ndio maana tunakumbuka historia ya kwamba umwagaji wa damu ya 1963 ilikuwa ni ya uhuru. Umwagaji wa damu wa 2007 si halali, na leo hii kama historia ni mwalimu, then tujifunze ya kwamba tutaki kwenda style hiyo ama direction hiyo. Weche moko en ni duond buch siasa mar ODM koro wacho ni gin kod geno mar biro neno ni giyudo loch kata giyudo kom mar kar chung' od bura ma Ugenya Medre County ma Siaya, ma en bang' bedo ni kar chung' od burano ne okaw kod jachung' gi otiko mar duond bura mar MDG mano David Ochieng'. Kane giloso e kinde romo bende nokelo kanyakla jodito mag duond buch siasa mar ODM. Romono bende nobagi e boma ma Ugunja Medre County ma Siaya kono. Romono manotelo kod Karen Atieno Aika ne gigo dhogi piny kagiwacho ni koro geno nitie, ma en bang' bedo ni ja od bura ma Ugenya kono mano David Ochieng' ne lando ni koro obiro we dhi laro kom mar kar chung' od burano kendo obiro dhi dwaro kom mar gavana mar kaunti ma Siaya. Gino bende koro jokanyo mag ODM koro wacho ni mano miyo gi thuolo kendo miyo gi fuong'ruok ka koro geno nitie ni gibiro bedo thuolo mar kawo komno, kendo komno biro bedo mar ja ODM. Kuki kaunti ma Kisumu, kuki kaunti ma Siaya, jafwambo marwa George Amolo chiwo ler. Jodito mag duond buch ODM e kar chung' od bura ma Ugenya goeko nyiso adieri ma gin godo ni e sani ma koro ja od bura ma Ugenya David Ochieng' osenyiso gombo ma en godo mar dhi laro kom gavana ma Siaya. ODM biro chako kawo kom od burano kochopo yiero ma higa 2027. Karen Atieno Aika en achiel kuomgi. Wadwa hakikisha ni MCA Ugenya te, wadwa capture all seats mag MCA Ugenya mzima mod obed ODM, MP obed ODM, governor obed ODM. Mane gimo miyo wabet ka mang'ama paro ni governor James Agri Orengo ok bi dok, mano ene mobro dok dala. James Agri Orengo pod dong' e telo. Magi owacho ka jalup jakom ODM e bade ma Ugenya kuno Stephen Onyango to golo siem ne jaod bura ma Ugenya David Ochieng' ma bende en ogai mar duond bura mar MDG mondo ikrene piem ma iye ger, kendo bende okwero Ochieng' mondo ae wach mar racho nying gavana Orengo.
to wasewinjo ka jomoko dhi around kalando ni gin gidwa bedo gavana ma Siaya. Ok watamre mondo ng'ato chung' mar bedo gavana ma Siaya. Koro wan wanyise, bring it on, we are ready for you, but we are not going to let you tarnish the name of His Excellency James Aggrey Bob Orengo, who has done so much within 2 years, more than even some others who are there before in 10 years. Weche ma otiel gi jowadgi Karen Aika to kod Owino Palo. Ji wacho ni gavana marwa pok otiyo. To kirango gimosetiyo kuom higni 2, especially upande mar agriculture. Kodhi mar avocado mokelnwa wan jo Ugenya. Mago gik mane onge Ugenya ka. Sunflower iloso pesa. Mago gik mane onge Ugenya ka. Mago gik ma gavana osekendo. Upande mar health gavana osetiyo. Wadwa golo siem kendo siem mager. Onge gimibro yudo bed Ugenya bed kamora mora e Siaya ka wabro lawre kodi ng'wech paka giguok. Negi wacho weche gi kinde rombgi e boma ma Ugunja kama organizing secretary margi Jojo Kech to jiwo mana delegates mag duond buch ODM goeko mondo koro ne ni ochako chenro mag tego duond bura no. Kendo wawinjore ni wadwa wuotho karachiel, wadwaro ni jo Ugenya duto te mondo donje chama marwa ma ODM. Mar ariyo wakwayo jogo manoyier te ni mondo teg party. Gima duong' moyierni en ni mondo ikel ji mondo bed mang'eny e party marwa ma ODM. Tij delegate maduong' en timo recruitment, dwaro ni party marwa koromo higa mar 2027 mwadhi election to wabedo kod mujumbe mar chama mar ODM. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Siaya, an George Amolo. Imedo winjo weche manyien gi Vincent Otieno. Moko kuom jonyuol e kaunti ma Migori dwaro mondo mi piny owacho mar kaunti no omenda mabende giketo tenge ne siro chenro mag tuke e sikunde mapacho ka. Bende giwacho ni omenda mane giketo tenge sani tin mokalo kendo mano koro chuno gimoro mi koro gidog nyaka ofukegi eka giyud chenro kata giyud yo ma ginyalo siro godo chenro mag tuke mag jopuonjre. Jonyuol go ne oloso e skul primar ma Genga mayudore sub county ma Nyatike kaunti ma Migori e kinde ma bende ne gin e nyasi mar choko omenda mar siro jopuonjre ma bende biro dhi e tuke mag wer kaachiel kod tuke mag drama e kaunti ma Siaya. Koke kaunti ma Migori jafwambo marwa Jojuma Giler mathoth e wachni. Japuonj maduong' mar skul primar mar Genga Josephat Otede wachni dwaro omenda maromo gana 151 mondo jopuonjre koro dhigo e piem mar drama kaachiel kod wer. Gino bende koro chunogi mondo koro giluong jonyuol mondo koro gonegi arambe. Sikundwa nyocha timo maber e county and sub county to nikech no waonge pesa ko ne chunwa ne nyaka waluonge mondo gibi konywa. Ne wageno bende ni wanyalo yudo kony moa kuom county ne nyithindo ma somo matindo madhi wergo to nyaka samo pok wayudo that kony moa kuom county nero. Jo national ne tero mana nyithindo mag number 1 but number 2 gimiyo skul opportunity ka skul manyalo manage to nyalo tero number 2. Koro mae mochuno ni waluonge jonyuol mondo migine kaka ginyalo konyo number 2 ni mondo me odhi Siaya. Koro mano ba kelo wakwayo ni ka nitie jok ma po nyalo konyo mondo timni odhiyo to wakwani mondo gikonywa konya. So we are still lacking over 80,000. Otede wacho ni omenda ma ichiwo kod piny owacho masiro chenrogo mag tuke koro tin ma okalo ka bende memo koro minya koro gikawo okang' mar manyo kony kawu kuom jonyuol. Ted ma sirikal okelo mar curriculum activity, yes gioro kaka ung'ere no to pesa ma gikelo tin nikech pesa ma gikelo ni ema timo gigi te. Wan gi nyithindo sani dhi tugo sport ma gidhi goyo mpira, koro pesa no ema nyaka be gitim go sport no. Wan gi nyithindo madhi Siaya madhi wer, pesa nyaka gitim go wer no. Koro pesa to gikelo to tin ok onyal konyo magi te. Mae nosiko nyuolo bende wacho ni rem mar piny owacho e golo omenda moro mar siro tuke osechunogi ni mondo koro gidhi ofukegi giwegi mondo koro gikony nyithindgi. Giwacho ni ber ka piny owacho keto omenda moromo mar siro tuke e sikunde. Koro ne chunowa mondo wabika mondo wago arambe mondo wakonygi. Koro kata bed ni wabiro to nwapenjore kane waparo ni voters nyalo romo to kaluwore gi kako nyiswa seche mane wago arambe no wayudo kak voters mane waparo ni nyalo romogi ok nyalo romo kech ikele matin to activities wayudo ka ng'eny ma nyithindwa dhiye. Kuna medo mana kwayo ni kade ber to ka sirikal oyie to gimedwa voters go bede mokuoto kuot. Kuno wabiro kama mondo wares pesa, wayudo pesa ma nyithindo dhigo Siaya. Wabedo mwayudo pesa mondo pod orem. Koro moremni
wan standard kuma nya yude koro ng'ana manyalo biro manyalo konyo wa. Japuonj mar wer kaachiel kod Rame skul primary mar Ageng'a Vera Dhiambo wanti jopuonjre mantie kod talanta mabeyo mabende osere madhi nyime nikech onge sir moromo. Pek maduong' ahinya mosebedo godo en kaka nyithindo nyalo chopo ka inyalo kawo bas kata gari manyalo tero nyithindo go beche tek sana. Koro yudo ka ok oter nyithindo gi ministry to bedo matek makoro chuno ni nyiso nyithindo ni koro ok ginyal dhi mbele ka pesa koro onge ma nyithindo dhi godo. Chuny bedo malit, en wach makitero ne nyathi yudo ka nyithindo ywakni, nyithindo neno ni mitamori terogi. An kaka japuonj mapuonjo wera winjoga ka bedo gi lit e chunya. Ne Nyakalondo mar Moi Kuoke kaunti ma Migori, an George Juma. Gilipot mar George Juma nyakora mga juanko ge kaunti ma Migori mochope giko mar miwech manyien adimba kaka ne gimol ne meso mar kawech manyien Radio Ramogi. Turi giro da Odhiambo kang'oromo sa 10 mar biro dwech manyien ka githoth gibro bedo mago ma otuche kor gwenge. Nyinga Vincent Otieno. Mago ne weche manyien kokale Radio Ramogi. Radio Ramogi, #1 station for the Luo Nation. Weche tuke e Radio Ramogi. Nyakoromogi weche mag tuke wachako gi weche mag kuyo kama oyudo ni jatugo mar Liverpool Diogo Jota owito ngimane. Diogo Jota owito ngimane masira mar ndara e boma ma Zamora e piny Hispania. Maeri timore mana jumbe 2 kende bang' Diogo Jota riwo arus ma bende notimore e yor nyadhi. Diogo Jota en achiel kuom jotugo manche nokonyo Liverpool kawo osimbo mar lig maduong' ma piny Ingereza kaeto dhi okonyo pinye mar Hispania kawo kombe mar Portugal. Wabiro kelo ni mathoth e wi tho mar Diogo Jota e weche manyien mag tuke mabiro. Komachielo bende ni